Alan, you good? Link sent. Okay. What's up, huh? Najua wade congregate mitambo. Yeah. I've shared the link. You're on standby. Hey, I've shared the link. I don't go on a like stand because it's accommodation. Okay, thank you. We are game. Yeah, good to go. We are game? Yeah. Okay. You can run the countdown. Okay. So, ero kamano maduong nyikwa Ramogi Fm kamoro moro mauntiere wan achiel kachiel Homa Bay County, the county mar endless potential. Maendi en twak moyiedhi gi Governor Her Excellency Gladys Wanga CBS, twak ma odhi diero nego jokanyanam, jodak ma Homa Bay County, joma omiye ting' mar rito county gi mwandugi, ni to ang'o ma osetimo nyaka ne yiere nyakwa Ramogi Fm. Ma en twak mabiro ni achiel kachiel Ramogi FM, Ramogi FM, Mayenga FM, wan kod Joy FM kachiel kod bende Radio Namlolwe Odwadu. Ma en twak mokelo kanyakla bende ute mag fwambo mopogore opogore ma bende wabro dhialogi e seche modhi nyime kod twak makama matemo fuone oganda jokanyanam ni to kaunti ma Homa Bay osego okenge mage. Maendi biro ndalo manok kende bang' ka kambi matimo nonro ma kambi mang'ula mong'ere mar Infotrack diero ni Governor Wanga e Kenya mangima ni e thuolo ma namba 4 kaka Governor ma osetiyo maber gi mwandu mar jopiny. Ene wuon wach kawuono nyakwa Ramogi Fm ng'eyo ni jokanyanam ma ohero weche mag siasa nitiere thuoke moro mar siasa bende